Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu, kotenore kod ng'anyo mane oba kod rowere mag Gen Z ma bende ne gitiso ni nane nane. Kaunti ma Kisumu kaendi are okinyi, weche mag ng'anyo pok onenoe, kata kamano obila to ne ool e konde duto mag apeyni ma Kisumu. Obedo Oginga Odinga, obed Jomo Kenyatta, obed Ang'awa, obed Wang'ayo kata apaya ma ochomo Kisumu Nairobi, ne ool e obila kendo arita ne orid mopogore kod kaka osebed ka irido e odiochienge ng'anyo ma osekalo. An kod moko kuom johala, jopiny kod rowerego mag Gen Z ma Kisumu madwa ni akaw pachgi ginyiswa ni to ang'o miyo odiochieng' ma kawuono mane rowere wetegi obago ng'anyo mar nane nane Kisumu kaunti to ng'anyo no kodhi e nyime nang'o, kod weche mag ohala kaachiel kod weche mag wuoth kaka chalo ang' nanyisi tok twak kodgi. Abo chako kodi, ibro mana mapiyo pichak na gi nyingi nyisa ni nyingi Ng'awa, to kaunti ma Kisumu kaendi aneno kokwe. Mano ang'o miyo timore odiochieng' ma kawuono, to in kaka rawera nitiere ng'anyo madhi nyime Nairobi ma bende Gen Z nobago? Kuom nyinga iluonga ni Abraham Otieno. Aja dak Kisumu ka, tatiyo Kisumu kar ka. Kawuono ne en nane nane ma kawuono ni. Wan kaka jo Kisumu wawacho ni mondo wami sirikal maduong' wami time mondo wane ni tije gi lokruok motimogi be wamiye time gi lokruok motimogi mondo wane ni odhi timo ang'o, mondo eka bang'e kwaneno ka gifail tok lokruok gi eka wane action mwanyalo kawo kaka vijende. Koro an kaka rawera an akwayo mana joma dhi e ng'anyo ma kawuono ni mondo giore gimi sirikal tich thuolo mar dhi mbele gi tich maber. Erokamano ahinya. Machiegni ninyalo wacho ang'o kotenore kod kaka Kisumu chalo odiochieng' ma kawuono bende ng'anyo mar nane nane dhi nyime kaunti ma Nairobi? An iluonga ni Wycliffe Olago, rawera ma Kisumu, kendo kaka Gen Z wan kawuono waneno ni onge nengo mar dhi e ng'anyo nikech gik manyocha wadwaro kaka Gen Z thoth gi sirikal osetimo, kendo king'iyo alwora watiyo nikech jokama kamilukri ok inyal tuoye, ok wanyal ng'anyo ndalo ka ndalo, inego ndalo ka ndalo. Koro kane sirikal neno ni mondo chutho gikawe e siasa moko be Luo Nyanza wa koni, wanawacho mami sirikal thuolo mondo ti kendo wakwane gi hawi maber mondo mi gilok Kenya kaka notamo joma nodhi dala ka. Koro kaka in achiel kuom rowerego eki, sani endi jotend migepe manyocha oyier manyien bang' mokwongo ne riembi ne ochamo ma kawuono, ang'o migeno neno kata kwayo mane ma in go kuomgi minyalo chwalo negi kotenore kod tich mowinjo gitine jopiny? Wageno neno sura manyien e Kenya waka, nikech joma nyocha odhi kanyocha okelo sura moro mararaja kabisa, nikech kwanenogi gin e ofis, japiny chandore, jopiny ywak pile ka pile. Koro joma nyien gima ochamo ma kawuono gi, wan gi geno mang'eny kwa kuomu. Number 1, utine jo Kenya duto, mok uyiero kabila moro amora, ibed ni Jaluo, ibed ni Okuyu, ibed ni Mkalenjin, giyiero oganda te. Number 3, gichiw alwora maber mar Kenya, mok ni kidhi Kikuyu tineno ni in Jaluo in Saliti, kidhi Nairobi in Jaluo in Saliti. Giriwo oganda te mondo chutho Joluo gi Kikuyu Kalenjin wabede gimoro achiel sirikal, ke sirikal ni orewo Kenya ma onge Kenya machielo. Kwa dhi mbele gi ng'anyo to koro mitne koro onge. Erokamano ya karibu. Unaweza tuelezea tu leo ilikuwa siku ya nane nane, vijana wanaandamana huko Nairobi na huko Kisumu tunaona kama kumetulia. Unaweza sema nini kuhusu hicho kama mwanabiashara huko Kisumu? Kisumu iko sawa. Anza na jina, uangalie kamera. Jina yangu naitwa Aden Hussein. Kisumu leo iko sawa, hakuna shida. Hii maandamano leo Kisumu ni biashara, nataka tutaki maandamano. Baba ameingia serikali. Na vile baba ameingia serikali, sasa nafikiri Kenya mzima, mimi nimesaliwa kwanza kutoka Mandera. Nimesaliwa huko lakini iko mkaji ya Kisumu hapa. Hii maandamano ya leo ya Kichagua tu peke yake. Watu wa Nyanza, watu wa Mombasa, Western, Mandera, Garissa, Wajir, Moyale, hakuna maandamano. Wale maandamano ni siasa wanataka kuweka, na baba ametengeneza serikali. Maandamano yetu ya sisi, mimi mtu ya maandamano sana mbeleni kutoka hata Mandera huko. Na alikuwa nataka baba aingie serikali. Na vile baba ameingia serikali,
Hata nikaona mtu ya maandamano leo, mimi nitakosana na hao. Kwa sababu tutaki maandamano, nataka tufanye. Baba akisema tufanye maandamano, sisi tafanya. Na Raila akisema tusifanye, kazi itakuwa amani. Kutoka asubuhi nimeongea nyumbani, mpaka Mandera, Wajia, Elwak yote nimeongea mpaka Tagab, waliambia hakuna maandamano. Kila kitu iko sawa, serikali ifanye kazi. Baba na President Ruto wafanye pamoja, kazi endelee, biashara peke yake sisi nataka hapa na amani, watu waendelee. Asante sana. Mana kama no Cleophas iwinjo ka joda ka chiel kod rowere mauke county ni ma Kisumu oyango ni odiochieng' ma kawuono ne gineno ni onge tiende mondo mi gidonjre kod weche mag ng'anyo odiochieng' ma kawuono, kata obedo ni nitiere ng'anyo mane obagi kod rowere mag Gen Z mabende dhi nyime gi thuolo niendi e county ma Nairobi. Winjo ka jalno mabende wacho ni en ng'ano manonyuol Mandera kendo osebedo Kisumu ka ja ohala o mor kod kaka Kisumu okwe kendo kaka ohala dhi nyime odiochieng' ma kawuono, ko wacho ni owinjo koro omi sirikal thuolo mondo mi oti one anena ni to jogo moyier manyien kaka jotend migepegi bende gibro chopo dwaro ma jo Kenya osebedo ka dwaro. Kanyalo tango ni maendi apaya ma Oginga Odinga, apaya ka endi nyalo neno ka weche mag wuoth